Club mar Nairobi United man keto record mar donjo e tielo mag grube e tuke mag CAF Confederation Cup oduogo dala okinyi ma kawuono ka giwuok e piny mar Tunisia. Club no maita kod kocha Nicholas Muyoti othicho oko club mar Old Sahel matuge league maduong' mar piny Tunisia tok loyo gi gonde 7-6 kokalo e picha choma tok tugono rumo amodhi mar gonde 2-2 e tielo ariyo duto. Nai boys ruak pacho ka gi joera mag adhula ka gibiro rito nyaka dwe manyien tarik 3 mondo ging'e klepe ma gibiro rakore godo e tuke mag grupe. Ndio huyo hapa. Alikuwa ametuprepare mentally because you know very well ukienda kwa nchi za Arabu alafu the history behind it, hakuna teams huwa zinashinda sana huko, lakini si ndio history breakers, lazima tu break history, na ndio hii hapa. Yeah. Kwanza kabisa our character and our spirit, kwa sababu kutoka hata ukiangalia saizi tukicheza magame nini, mavijana spirit zao ziko juu, they have the character and never say die mentality, na hiyo ni kitu pia governor wetu wako nayo, so ina trickle to down to us and then the rest follows.